Pero kamano nyakwara mogi an gigeno ni otieno mari teri makara rwakni machiegni mar yudo weche manyien mago imore Ramogi TV odiochieng' mokwongo e dwe mar Ang'wen 2025 odiochieng' mar tarik 1 e dwe mar Ang'wen. Nyakwara mogi en thuolo mabende wasefwambo ma otimore e pacho ka mangima e konde duto kendo wakelonegi kore yor adimba achiel kachiel e Ramogi TV magi oting'o wach mar masira motimore e gwenge ma Bondo kama kar kunyo mula okelo masira. Nyakwara mogi limbe mar jatend piny William Ruto masawa mar piny Kenya chakora yanga odiochieng' ma kawuono ka oganda ne owuok mar wake ka en bende chiwo singo mag dhi nyime kelo lokruok ne oganda maluo oyudore alwora mar God Kenya. Wan kod weche mathoth nyakwara mogi kaka kawuono tich ariyo bende ng'eyo ni ng'e gwengewa biro ga omiyo gi kinde ni to wayud thund weche. Sirikal oyudore kama tek bang' doho wito oko chik machuno ni school fees ichulo mana e mbui mar eCitizen. Mimi nataka niwaambie nyinyi mnaosumbuka na mimi mufanye mambo mawili. Kwanza, kama mnataka kushindana na mimi, kwendeni tafuta sera. Bangano kumthulo malach jatend piny William Ruto chaka yanga limbe mare mamasawa kama oyude rwake gwenge mag Nanyuki kod Nyeri. Kuma entie momiyo bedo rubbish wakia omiyo ma to kwa yie. It's not our list. Macha list man ngato bedo weba to ndiko kien. Yuarwoko kwako ODM e county ma Homa Bay e wi listi mar adier mar joma ne oyier e yiero mag kor gwenge. Arwakni machiegni mar yudo weche manyien adimba par ni nyandiko na namba 36000 namba mar SMS Facebook Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube Ramogi TV Kenya X en @Ramogi TV KE par ni jaloko mara odhiamboni iluongo ni Belinda Phillips nyinga en George Bati machiegni. Jokuny mula mokadek otho e bugo mar kunyo mula mantie Kabuta e sub-county ma Bondo e county ma Siaya. Jadego yudo masira bang' dag mula no osenyore kuomgi kane gidhi nyime kod kunyo. Jokunyogo ma oyanga kaka Duncan Ooko majagni 33, Elfas Odhiambo majagni 21 kod Alan Ochieng majagni 35 oyudo masira ma kamano e odhiambo ma kawuono. Jalup ruoth ma gweng' ma Nyaguda Edwin Juma lero ni jokuny mulago ne temo yawo bugono kane pok osenyore kuomgi. Ringre gi duto segol kendo chwal e kar kano ringre ma Bondo. Katimbe gimoro saa 8 gi nus, side information from my village elder ni bur chalo gima bur moro itemono yaw kamilo gi side ni Kabuto. So no omombre gi jogo the process mag yaw burno. Kuro legi dia de rai buro. Chalo gima lo dio de yawi. Kuro chalo de yawi. Kuro ma minus go mobilize themselves mondo gi tem ka ginyalo rescue gi. Nyige gi Duncan Ooko, Elfas Odhiambo, Manziwa, Alan Ochieng. Nyakwara mogi watimo mos ne anyuola ma wito jogi e masira makoch mar kar kunyo mula e gwenge ma Bondo. Kawere kod mago to ng'io motende kod weche mag somo. Sirikal ochako yudore kama tek tok doho mamalo ochungo chenro mar chulo school fees e yor mbui mar eCitizen wira ni en ataro mar chik. E ng'eto mare jang'ad bura Chacha Mwita olero ni pach jokanyo ne ok okawo yo malong'o kendo chudo e yor mbui dhi nyiso akwede ne jonyuol ma onge nyalo makamano. Simfros Okinda nigi ler mathoth. E okang' machielo sirikal ogo ndamo buora kadok chien tok doho mamalo wito oko chenro mar chudo e yor mbui mar eCitizen. E ng'eto mare jang'ad bura Chacha Mwita lero ni chik sirikal madwaro ni chudo duto mag kuonde tiegruok mag sirikal nyaka time mbui mar eCitizen ok oluwore kod chike ma pacho ka komedo ni pach jokanyo ne ok okaw kaka chik dwaro. Jang'ad burano bende olero ni silings 50 ma ichulo e mbui sama ng'ato timo chudo mare nyiso ni sirikal ng'ado osuru nyadiriyo koketo to bende e wi wuon mbui mar eCitizen kod adiera manie iye maneno ni omenda duto michulo kanyo otigodo e yo makare. Achiel kuom midhiero madongo manomiyo wachni ochopo e doho en ni chikni nyiso akweda ne jonyuol manyalo gi ni piny kama oting'o jonyuol machulo fees e yor tero chiemo e skul gima Mwita bende oyiere godo. Komedo ni en chenro mabiro kelo akweda ne jonyuol maonge nyalo kata mar yudo mbui machiegni kodgi. Wachni orwak kod Boaz Waruku ma en achiel kuom jokanye sekta mar somo ma wacho ni chudo e yor mbui ne dhi kelo achiedh nade mathoth e tayo kuonde tiegruok ma pacho ka. E oboke manogol kod jagoro mongirore e migawo mar somo machon Belio Kipsang, obokeno mar tarik 31 dwe mokwongo higa mokalo, jonyuol kod jopuonjre nomi chik mondo chul fee e yor mbui mar eCitizen.
Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto chakayanga limbe mare mar gwenge mag masawa mar piny Kenya gi rwak makende ma oyudo na Nyuki e kaunti ma Laikipia kato bang'e olimo gwenge mamoko to ahinya e kaunti ma Nyeri. Jatend piny omedo mako chung' motegno ni en pok ojwang'o gwenge ma masawa. Otimo limbe no mana bang' kanyo obedo gi twak gi jofwamb weche mawuok e alwora mar Gor Kenya kendo nyo tiyo kod thuolono mar ke kod mane en jalupne Rigathi Gachagua mayande ogolo ke apisi. Jafwambo marwa Walter Nyambaga ni kod ler. Rengo kwako lwasi ka jatend piny William Ruto kanyakla kod jalupne Kithure Kindiki e lubuombgi ka ginyono miel e kod oganda ma Laikipia e yor rwak makende. Limbe mare mokwongo bang' thichi oko Rigathi Gachagua apisi kendo ka Ruto kone jok makwede mondo riti nyaka yiero chopi. Kata kamano okoni tije makare biro dwoke apisi. Si kila mtu afanye kazi. Si 2027 nyinyi ndio mtaamua. Hata hawa wananisumbua na makelele hawa. Mimi nataka niwaambie nyinyi mnaosumbuka na mimi, mfanye mambo mawili. Kwanza, kama mnataka kushindana na mimi, kwendeni tafuta sera. E twak mare kod ute fwambo mamasa mar piny Kenya, jatend piny William Ruto ne otoyo kedhno e kado. Kendo lero ni mane en jalupne Rigathi Gachagua ne en manasie magiluth bang' je od bura mathoth maasa mar Kenya ne kwede yiero mar ng'atno mane dhi bedo jalup jatend piny William Ruto yiero mar dwe mar 8 higa mar 2022. Wakaniambia kwa sababu tumeshindwa tunaweza kupiga kura. Nikamwambia pigeni kura. Si unataka ukweli? Kabisa. Ikapigwa kura. Huyo Profesa Kindiki akapata kura 27. Ule rafiki yangu Rigathi akapata kura 5. Ili tusionekane kwa watu wa mlima, pengine nimechukua vijana. Wacha nichukue huyu mzee karibu wa rika yangu, pengine mzee kidogo kuniliko. Shingo upande. Jatend piny bende ne okone Gachagua ne oriembore kende kalure koda chama thogo mar Suna bang' dwaro ne jo od bura ne kulore ne ka ruoth Nebukadnesar kendo ne bedo gele koda pisas matinde sirikal kaka jating' ndai mar Ruto Faruk Kibet, jafuong' wache mbui Dennis Etumbi kod jo od bura monywando kaka Ndindi Nyoro, Maki Aru kod Kimani Ichung'wah Makikuyu. Sasa tukafanya kesi, kaita Itumbi. Deputy President ameketi hapo, mimi hapa. Wewe Deputy President anasema umefanya. Next baada ya wiki moja Faruk PA mtu mdogo amesema amefanya. Haya, naita Faruk, nafanya kesi. Tukamaliza hiyo. Kidogo Ndindi Nyoro. Haya, kuisha hiyo Kimani Ichung'wah. Sijui amesema. Bloga huyu Dennis Itumbi bloga unasumbuana na yeye nini? Ndio hiyo yeye ameanza vita na wabunge. Kabla ya Disemba, msiponipigia magoti mtaenda nyumbani. Wabunge ndio hawa. Wabunge ni wanasiasa. Sasa wabunge wakasema Disemba tutaenda nyumbani tusipokupigia magoti. Okay. Kabla Disemba na sisi tutakushughulikia. Jatelno ywak ni kata mana en ne obedo jasik Rigathi kodwa ni mondo Ruto ne omiye bilion 10 kuom ranyisi pesa makopange to pong'o lori. Kata kamano Ruto ne okone Gachagua ni mondo rudh ume osiki ni ngang' ne okodhi miye kata nduru motuchi. Sasa ikanifikia mimi mimi sasa unajua mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10 bwana Waweru? Labda zilikuwa za nini rais? Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya mlimani, you know, ni kupangie siasa, sijui nifanye nini. Mimi nikaona hapa nikamwambia I will not do it. Wacha nimalize. So nikamwambia hii haiwezekani. Na kama ni kuwa one term ni sawa.
Ruto bende oluoko lwete wach thicho oko Rigathi Gachagua ya PC, kendo lero ni ne otemo reso Rigathi didek, kata kamano jo od bura ne oramo ni kapok Rigathi otiekogi to nyaka githiche oko. Ruto okoni ne oluongo bura mane jo od bura ng'anjo ne ma oko bire ni Marawayo ne ojogore gi lak. And hata wabunge marafiki wa Rigathi watakuambia mara mbili niliita wabunge nikawaambia, sikizeni, hatukuchaguliwa kuja kupigana, tulichaguliwa kuja kufanyia Wakenya kazi. Wachana na mambo ya impeachment. Mara ngapi? Mara mbili. Mara ya tatu nikaitisha mkutano kwa sababu nilikuwa nimeona wameanza tena maneno ya impeachment. Wabunge wakakataa kuja mkutano, wakasema wewe umetuzoea, ulitukataza mara ya kwanza, ukatukataza mara ya pili, sasa utaamua. Kura yako haihitajiki bunge, sisi tutafanya vile tunavyojua tutafanya, hiyo ingine wachana na sisi. They never came for the meeting. Ndio jamani, ama mnasema watu wa Nyeri. Jatend piny bende olore kaunti ma Nyeri kar chungo od bura ma Kieni kama ne okone oganda mathur gi Rigathi Gachagua ni ngang' wiye ok nyal wil kod kaka ne ogone ombulu. Kura momiyo dongruok obiro chwero negi koyala. Nasikizeni watu wa Nyeri, mimi mlinipatia kura nyinyi kwa hiari yenu. Kura yenu ndio tumetumia kutengeneza serikali hii. Ni kweli ama si kweli? Kwani nyinyi mnafikiri mimi ni wazimu nikasahau? Ati nikasahau mahali mlinipatia kura zenu? Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kapod wane motende kod weche mag limbe Ruto e gwenge mag Masawa en ni twak mar jatend piny William Ruto wi gol mar jalupne machon Rigathi Gachagua okelo pogruok mar paro e kind jotelo mawuok e gwenge mag Masawa. Jaod bura mag Dhunguri Gathoni wa Muchomba kod seneta ma Murang'a Jo Nyutu onyiero twak makamano ka giwacho ni keny mar Ruto kod gwenge mag Masawa noserumo kendo onge dok chien. Kata kamano, osiepe Ruto e gwengego to pod ni kod geno ni onge gima ok nyalre. Kaka jafumbo marwa mar siasa Chris Owino lero, ma e kaka weche ne chalo. Telo mawuok e gwenge mag Masawa opogore e paro e wi twak ma jatend piny William Ruto ne ogolo e wi gima omiyo jood bura ne otero dala jalupne machon Rigathi Gachagua dwe mar 10 higa mokalo. E twak mare odhiambo manyoro, Ruto ne olieko ni Gachagua ne odudore nyaka miye bilion 10 maka ok mano Ruto ne dhi tiyo mna kuom higni 5 kende, wach mane Ruto othirgo. Unajua mimi naweza kukufanya one term president. Usipofanya hii nahitaji bilioni 10. Wewe unajua bilioni 10 Bwana Waweru? Labda zilikuwa za nini rais? Bilioni 10 ndio niende niongee na watu ya Mlimani, you know. Osiepe Gachagua mawuok e gwenge mag Masawa kata kamano onyiero weche mag Ruto kagi wacho ni kaluwore kod miriamo ma osebedo e lew Ruto e kinde mokalo ok ginyal bedo gi yie kod gimoro amora ma Ruto owacho e wi Gachagua. Kwetu tuna story huwa tunapewa na wazazi wetu ya kwamba kuna kijana alikuwa amezoea kulialia, anadanganya watu, kuna leopard ananikula. Watu wote wa kijiji wanatokelezea, wanapata hakuna leopard. Kijana akalia tena, watu wakatokea hakuna leopard. Wakati leopard ilitokea hawakumwamini. Confession by Gladys Bose Sholei that ukisema Gachagua aende nyumbani, Gachagua anaenda nyumbani, meaning that Bose Sholei was actually called and told to impeach Gachagua. And you know, this is the Deputy Speaker of the National Assembly. Tabitha Karanja, the Senator for Nakuru, also confirmed on Inoro TV that she was actually called on phone by the President to State House. And she was told to impeach, to help the President by impeaching Rigathi Gachagua. It was full of contradictions. And just to remind William Ruto, because he used to say that when he was campaigning, he was saying, Wajinga Kenya waliisha. I want to remind William Ruto, when you became president, Wajinga hawakurudi, bado waliisha. Jaod bura mag Dhunguri Gathoni wa Muchomba kod seneta ma Murang'a Jo Nyutu oumoye gi piny ni osiepe kind jo-Masawa kod William Ruto oserumo kendo onge dok chien. When you lose credibility and people lose trust on you, it becomes very hard to build back that trust. And that is where William Ruto's regime imefika.
Hata akitembea mara ngapi, hata akikuja amevalia kanzu ya Waislamu, akuje na kanzu ya bishop wa kanisa yetu. Maneno yake tumemaliza. Everybody in any meeting that William Ruto is holding today in Nanyuki and everywhere has been paid. And I can assure you that William Ruto has no single vote. Even those MPs who follow him will not vote for him. Because they will know, wait, just wait, Chris. We'll be here. God is going to keep us here. All of them will depart from William Ruto. Kata odo koni jatend piny dhili mokar chung od bura mare mag Githunguri, Gathoni Orie ng'ute ni ok obi yuoro e limbe makamano. Hata akija kwangu ninaona haya kwenda kusimama na yeye pale. Kwa sababu sasa nitaenda kuambia watu nini? Mimi ni Mkristo, nafunga ile kitambaa ya wokovu ile. Mimi sitaki kusimama pale na yeye tudanganye wananchi mara ya tatu. Mara ya kwanza alikuja akatuambia atatujengea barabara kutoka Githunguri kwenda Uplands. Mara ya pili akarudi hapo akasema in 100 days. Mara ya tatu akasema tenda imepeanwa. Mara ya nne akakuja contractor anamsumbua. Sasa barabara imekaa hivyo, lakini wakati anakuja kututangazia, contractor anarudi na matractors zinarudi. Alikuja na hiyo utamu wa maneno, tukampenda. Tulikuwa tunalia machozi hivi tukisikia hata chaguliwa. Saa hii tunalia hiyo machozi ya uchungu kwa sababu alitusaliti. Korka kore, Yod bura ma Kiamba Njuguna ka Wanjiku, to pod nigi geno ni William Ruto nyalo rwako ombulu mag joma sawa e okapu mare. We are 60-something members of the National Assembly. How can we, all of us, be convinced by one man called the president that we needed to impeach the deputy president then? I think we know the president, we know William who has been here in this space. We have been able to see him in public domain. It's someone that you can be able to read and understand. Nyutu kodwa mushomba oketo William Ruto tesere wi midhiero mag jo od bura mag masawa mane olony tele committees duto mag od bura. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Mayande en jatend migao mar jotije sirikal Justin Muturi ojiwo yanga pisno ne jotend migepe Musalia Mudavadi bang' nyocha ne teng' lwete mogo. Muturi wacho ni ogole lep kapok obulo ng'ore sirikal. Dr. Deborah Barasa bende okawa pisi yanga kaka jatend migao mar alwora ka koro wuok e migao mar thieth. Anthony Achayo nigiler. Mana bang' riembi tich juma mokalo gi jatend piny William Ruto kuom koso keto maine tije, Justin Muturi ne odonjo apis manyocho tiye. Kata kamano, chopo mare kawuono ne en mar loko telo kawuok e lwete kendo miyo Musalia Mudavadi makoro dhi make yor kojolo. Muturi tiyo gi thuolo mar chwalo ywak ni jatend piny William Ruto kowacho ni nong'ado ne muya gi malo kapok obulo kata ng'ore sirikal. A letter dated 26th of March got to me on Friday afternoon indicating that I do hand over the functions of the ministry to His Excellency Musalia Mudavadi, who was a PCS, on that same Friday. Unfortunately, as would be expected, nobody had prepared any handover notes. It was fair that we prepared something, at least staff, senior staff under the PS Gadesha, prepared what it is that has been done. Musalia Mudavadi topuyo Muturi kuom kit tende mong'ith mane onyise kinde manotayo ting' mag sirikal. I hand over this ministry full of praise to the staff that I worked with, and I wish them the very, very best. And I can assure them that in the intervening periods, they're in the very, very safe hands of my brother, the PCS, His Excellency Musalia Mudavadi. Finally, I just want to say that at a personal level, I want to wish the Honorable Muturi the very best going into the future. Kenya is dynamic, and let us continue to engage from time to time, even for whatever it is worth. Friendship remains and endures. Toko machielo, jatend migao manyien mar alwora Dr. Deborah Barasa okawa pisa yanga kawuok e lwet Aden Duale masani tayo migao mar thieth. Duale oyango ni e thuolo mar dweche adek mosetayo lemono ne okelo lokruok ka oriwo koda ka chuogo chike mag bero alwora. Barasa bende onyiso ikruok mare ne chwalo ajenda mag alwora nyime.
So I'm very, very humbled and grateful to the opportunity and the honor granted to me by His Excellency to lead this ministry for the last 8 months. I remember when I came in August, an event which was like this one, and my promise to many of them sitting here was that we're going to be committed. We shall have a very transparent leadership that will steer this ministry to deliver on its mandate and goals. As I assume office, I wish to affirm my commitment to providing transparent and effective leadership you all need to advance the ministry's mandate. We have an enormous task ahead in safeguarding our environment, tackling climate change, and promoting sustainable development. I acknowledge the progress made in strengthening environmental regulations, particularly the publication and approval of key regulations under MCAM and the Sustainable Waste Management Act. Anthony Achayo, Ramogi TV. Jatelo manyien mar migao mar thieth Aden Duale osingo bero sekta mar thieth ka koro kawa yanga migao mar thieth. Duale ma okawo telo kuom Dr. Deborah Barasa oyango ni obiro kelo lokruok e chudo mag gope mag SHA ka chenro mare en ni chudogo ibiro bed ka itimo tarik 14 mar dwe ka dwe. Bende Duale osingo bedo kata kedo koda chude ma wacho ni osekelo lal e sekta mar thieth. Jafwambo marwa Judith Omondi kaka koro lero. Duale wacho ni en kata gin kod ripode ma ok tin ne milion 3 mag mibadhi manumula gulu machon mar NHIF. Tarik 1 dwe ni mar 4 obedo odiochieng' ma okwongo mar jatelo mar adek e migao mar thieth nyaka ne sirikal mar Kenya Kwanza chak tich. Aden Bare Duale okawo tich ayanga kowuok kuom Dr. Deborah Barasa. E twak mar Duale kod jofwambo e log tich mar migao mar thieth, oyango ni nitie achudhe maromo milion 3 kaluwore kod ripot ma piny owacho nigo ma oduono aguche ne NHIF duto ma ochako go tich ayanga kendo odhi miyo kum kaluwore gi chike ma pacho ka. A forensic audit was done. 3 million fake people who are accessing NHIF resources were found out. We have their names. Those who used a biometric fingerprints that don't belong to the original person. And if I am pushed to the wall, there are institutions in this country, not the Ministry of Health, that deals with the fraud, independent institutions. We will push their names and we will push their facilities, entities and locations. Jatelo ni ma osebedo e paw siasa kuom ok tin ne higni 20 nyalo bedo ni ong'eyo mathoth maling'ling mag thieth mantie pacho ka. Duale koni thoth yedhe ma itiyogo e pacho ka gin bandia, kendo e moko kuom wich bar ma odonjogo e migao ni en tieko kendo timo apedha mager ne achudhegi ma okoni osebedo ka nego jo Kenya. There are many, many fake drugs. So, pharmacy and poison board database is integrated into this system. And ask yourself a very good question. Why is the mortality rate, women who are dying when giving birth, why is the mortality rate very high in this country? Our neighboring countries are doing better. Because some of the drugs given to those mothers to stop bleeding are not the right drugs. Kae odiochieng' ma okwongo ni bende osingo kelo kwe kinde kod ute thieth mani kod rak kod okumba manyien mar thieth mar SHA. Osingo chulo gope mag SHA tarik 14 dwe ka dwe. Thieth ne jotuo ma oketie ute thieth mag jotuo ma ohewre bende okoni dhi medore nyaka 28 odiochieng' ka odiochieng' ka jotuo mag kansa bende omed kadigi nyaka 550. SHA will settle hospital claims by the 14th of each month. NHIF used to do 6 months and more. So by the 14th of every month, SHA will settle all the hospital claims by the 14th of each month. As earlier pronounced by His Excellency the President, effectively to today, 1st April, the ICU and the HDU bed rebate has been enhanced to Kenya shillings 28,000 per day, while oncology package for cancer patients has been enhanced to Kenya shillings
550,000 per person. Duale odonjo e telo mar migaoni e kinde ma midhiero kama oriwo ng'anyo mar jochiw thieth ma opogore opogore kod ute thieth bende limbo. Judith Omondi, Ramogi TV. Chenro mar dayo dho jogo manochwalo kwayo mar gine lemo mar commissioners mag duol matayo yiero e pacho ka IEBC odonjo odichieng' mar adek ka kwan jogo ma odadhogi kawuono gin ji 6. Achiel kuom jogo ma odadhogi en director mar weche mag chike ka duol mar IEBC Crispin Owiye kod mane en jalup jata chenro mar duolno Betty Sungura. Efinya Kidi nigi ler mar wach. En chenro manodonjo odiochieng' mar adek ka ji 6 mamoko ma olap dhogi ndong' ne lemo ma commissioners ma duol matayo yiero pacho ka IEBC nochako chopo e nyima put moyiedhi matayo chenro madayo dhogi. Director ma weche chike ma duol ma IEBC Crispin Owiye ma bende olap dhoge ndong' ne lemono e kinde manoda dhoge nowacho ni gisebedo ka gichwalo boke duto mowinjore ne janon buge sirikal. Kata kamano oboke isiko kiwacho ni olal kendo kong'ere ni gilal nade. Ma kotenore kod penjo ma apis ma janon buge sirikal osebedo ka penjo ewi kaka duol ma IEBC notayo yiero maduong' ma higa 2022. We furnish the Auditor General with documents, but somehow those documents get misplaced. The Auditor General then, on account of not having the documents in the file, make these findings or recommendations. But when we appear before the Public Accounts Committee, we usually provide all the documentation that are required. And the Public Accounts Committee has been satisfied that there is a checklist that the Commission has developed. Betty Sungura mabende notiyo kaka jalup jata chenro mar IEBC chakre higa 2012 nyaka higa 2017 wacho ni bedo ni okenge mag paro maluto mbulu mar referendum nokoyudo sir motegno kowuok kuom josiasa pachoka en achiel kuom gigo manomiyo BBI kod punguza mizigo olwar. I would say that the processes had lacunas. They had gaps, and therefore when the court sat to give determinations to these matters, both of them actually failed because they did not meet the thresholds. The lack of goodwill, to have the constitution changed is no mean feat. It takes for quite a lot of processes, and at the end of the day, it will even require a referendum. Kaluwore gi rem mar IEBC tayo chenro mandiko oganda jo Kenya kaka joluto mbulu, Owiye omedo ni ne gioro kwayo ne Attorney General mondo miyo migi thuolo madhi nyime gi chenrono. Kwayo ma Attorney General notamore. Wrote to the Honorable Attorney General and asked, is it possible for the Secretariat to undertake activities such as voter registration, such as by-elections, in the absence of a chairperson and commissioners? And it was a resounding no. The Attorney General's office said, in terms of the provisions of Article 88.4, this is the mandate of the Commission. The measure that I'll ensure is put in place is the gazettement of the registration of the employees of the IEBC that are involved in registration. As we speak, they can't do the registration because they are not gazetted, and I'll ensure that is done so that a continuous voter registration is undertaken immediately. Arnold Njambani mabene no kuong dadhoge no wacho ni achiel kuom gigo ma obiro keto e tim ponono ni oyudo thuolo mar commissioner ma IEBC en tiyo kanyachiel kod jogo marango kaka itayo yiero kata election observers. Jogo mamoko manodadhogi kawuono gin kaka Celestine Jeruto Rono kod Charles Ndirangu Maina. Chenro no biro dhi nyime nyaka tarik 25 dweni ka geno maraput matayo chenro no en tieko e kidendalo 90 kaka jatend piny William Ruto nochiwo chik. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Koso ne nyakora Mugiwane mapod otenore kod weche mag IEBC. Kweth makwedo piny owacho obwogo dhi e doho mar chungo kata kwedo chenro mar chuogo duol mar IEBC madhi nyime gi kinde ni ahinya e lemo mar jakom mar duol mar IEBC. Jatend Wiper Kalonzo Musyoka, jatend duond bura mar DAP Eugene Wamalwa kod mano mar People Liberation Party Martha Karua
omako chung' motegno ni nyaka kaw pachgi kaka jokanyo e sekta mar siasa eka oyier jakom mar IEBC. Jotelogo ywak ni gi chich ni chenro mag chuogo IEBC ok tim e yo mawuyanga. Eric Owenga nigi lero. Dwaro mar chuogo duol manyien mar IEBC ok dek moko e rot tok riwruok makwedo piny owacho bogo dhi e doho mar pingo walo jakom mar duondno. Kalonzo Gilange dwaro ni jatend piny William Ruto kapodi kogoyo koke e nyinge mag jokanyo mag IEBC manyien ahinya to e lemo mar jakom to nyaka nywand pachgi mokwongo. Tuko tayari kuchukua hatua yoyote ile ambayo tunaonelea ina umuhimu na hatutakaa tutungojee. Kwa hivyo tunaangalia kabisa kwa kindani, hatulali. Tuko tayari kung'ang'ana kwa vyovyote vile, politically, legally, hatuwezi kuachilia hii bwana. Kwa hivyo tuambia bwana Ruto na bwana Raila kama wao walio serikalini sasa broad based watawacha upinzani nje, hatutakubaliana na uteuzi wa mwenyekiti ajaye. Na tuna haki kwenda mahakamani sababu tuliweka ile ripoti kwenye sheria. Piny Kenya osebedo maonge kod duol mar IEBC sani kuom thuolo mar higni 2 kendo dwaro mokwongo mar chuogo duolno ne ogore Lwanda tok chenro mar loso aput mar ndiko IEBC nobedo kod ywaruok mar jokanyo mare. Kweth makwedo lero ni piny owacho geto donjore e wach mar ndiko jokanyo mag IEBC gino magineno ni biro rocho yiero maduong' mabiro. We are concerned that the Ruto regime is determined to control and direct the recruitment process of the commissioners with the ultimate objective of capturing the electoral management body. In fact, we can go as far as saying he is trying to recruit a William Ruto commission, electoral commission, instead of an independent electoral and boundaries commission. This nefarious exercise, we believe, is intended to manipulate or rig the next general election to perpetuate the continuation of the Kenya Kwanza regime. Swala hili ni la si zote. Aliwezi kuwa swala la upande moja. Kwa sababu ukiwa ni upande moja basi Wakenya na dunia nzima itaelewa kwamba hii ni William Ruto Commission. Na hiyo hatuwezi kuruhusu. Gesani aput motele gi Nelson Makanda dhi nyime gi dayo dho jogo mageto bedo commissioners mag IEBC tok jogo mane dwaro bedo jakom mar duondno nodadho gi juma mokalo. Josiasa ywak ni mokuom apisas ma idayo dhogi gin jogo machini kod piny owacho kendo manobalo kod dwaro mar bago yiero ma ohuyanga. The shortlisting process has left out Kenyans with credible qualifications and experience. Quite a number of those who made the list have questionable credentials, and some of them have partisan interests and are either members of the UDA party and the ODM party or managing somebody within UDA. Mokum dundu buche kata kamano oseo waipa kod dundu buche mamoko maseo chenro mar manyo jokanyo mag IEBC. Dundu bura ma National Liberal Party kokalo kuom ogai mare Dr. Augustine Muli wacho ni Kalonzo ok jadieri ni mar dwaro mare en ni nyaka kaw pache ka ichuogo IEBC. Apudno nochamo muma tarik 31 mar dwe mar achiel higani kalore kod chik gin kod ndalo 90 mar miyo jo Kenya dul manyien mar yiero. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Endaka pradegariyo mosekalo bang' saa 3 mar otieno weche manyien na mago imore biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV nyako Ramogi wadhi e yweyo marwa mokwongo weche manyien wang'e moko kuom ote Jim Odede kawuok Kilo Uriri wachini Ramogi TV neno maler kina moso jo Kilo duto adieri mani duk en ni jatend piny William Ruto ng'eyo wach thicho oko Gachagua but siasa is a dirty game mano kakondiko kanyo kamano Jim Odede kaintiere gwenge mag Kilo Uriri adeno ja peng bao moja kata nyakware Nyairo kawuok game got Regea wacho neno yo makare mak mana ni oyuago nyako mapolitin manchane oyeu Mosurainya no kandi bende andiko yawa oketo lwetgi e buk ka kendo ji ondiko nyowuoyo kani moting'o
Wilberforce Otieno Wood North Kanyamkago wacho ni awinjo imore makare Wood Tsunami ka ntiere kod nyikwa oko kachiel kod Nyatanga. Wacho ni weche gin ariyo. Faruk sio mtu mdogo. Gachagua to ne oriambore kende from Kasarani chieng' mano chamo muma bat. E siasa ka gichal to rom. Mano kaka wache kanyo gi Wilberforce Otieno. Okelo loch meja kiranda wacho ni Wood Tsunami amor gi Ramogi TV kaka ukelo weche manyien. Jo Kenya oyier jatend IBC ma okel koko gi ng'anyo to moloyo ukelo riwruok mar oganda kendo ji bedo kamoro achiel. Wacho ni jo Kenya Power bende ng'iye wach sitima mosiko lal gwenge mag Sori kendo gitimie gimoro. Okay. Oto lela ng'isene Ramogi TV neno maler ahinya gin koda wiko daktari wacho ni otimo mos na familia mowito wedegi e masira mar mula gwenge mabondo. Kum Solomon mar Kibuye wacho Ramogi TV neno maler adua Kisumu City wan gi geno ni IBC dhi yiero jotelo man gi lony e weche mag yiero kendo ma ok bitungo wi jopinje. Na mauska kantiere Sori Karungu wacho ni mos ne anyuola jogo mowito ngimagi e masira mar kar kunyo mula mar Nyasaye konygi. Erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Kabe ndanno ka makamu ndiko ng'isani Daddy Cool mora ahinya kaka Ramogi TV kelo weche manyien. Amor gi kaka ji bedo gi ng'eyo kaka chenro dhi nyime kinde duto. Kao kamano to anatimo mana mos ne former MP Kenya Gudi Reverend mani luongo ni goalkeeper. Wacho ni komiti ma Kisumo timo Harambee Friday kaso gibiro iko ni 11th tarik 11 wacho ni mos ahinya ne jogo ma bende osiepe Kenya Gudi kachiel kod jogo ma bende ne okonye achiel kata machielo. Jaroso jawacho ni bati nyaka bed ni Kalonzo gi Martha osechich ni Ruto dhi ombo gi 2027. Wan wacho ni kaka nose giseng'ado chunyo ndiko wach moro kanyo ma en kaka en mano pache. Wacho ni en Jaro Soja Gor Mahia 001 Green Army osiep Dr. Raymond Omolo. Sa Director Dominic Akogo Maguriri ng'isani Ramogi TV neno maler kendo mora ahinya ntiere gwenge mag Uriri Migori County. Weche manyien biro kendo neno kaka ji chapni itemo pang kaka Kenya biro bet jatend piny luorore. Weche mag IBC bende dhi nyime to Ramogi TV kele mong'ith kendo maliw. Nyako Ramogi yena mondo kaw yogi kanyo kaduogo pod an gi weche mamoko ma en oimore e Ramogi TV. Bin pirumo ni kendo gi Power Tank kikibedi kod kibaji mar nok mar pi. Power Tank sani osesidhi e nyadhi mar Super Brands nikech ber mare kod rang'iny mar loso mare. Power Tank olos kod gigo mantie rang'iny mar gigo miloso gik ma ikane chiemo. Ochayo chieng' en plastic moluor nyadiriyo mondo mi odak aming'a. Obiro konyi ka tindo higni 10 to nego odak kuom higni 30. Wakeli tangi ma inyiewo kodwa nyaka kama intiere nono monge chudo moro amora. Inyalo nyiewo mari online kata kiyo tola mar 077 900 000. Moridu mari kawuono. Feel and chill with the Power Tank. Matich matek manade ni. Nanunua dawa nikidhani itamaliza nyasi na makwekwe. Sasa ona hii. Nyasi imemea hata kusina mahindi. Ni shida gani hii? Baby question tonight. Kwa jirani mbona inameremeta? Acha nikomuuliza anatumia nini jamii? Wajiro, ile dawa tulinunua iligonga dipo. Bwana Mbodi. Samba yako inameremeta na yangu imechakaa ndugu yangu. Ulitumia nini? Sikoropa. Ati kolopa. Kolopa 300 OD huangamiza kwekwe na aina zote za nyasi kwenye shamba la mahindi kwa kiwango kidogo tu cha mililita 100 kwenye bomba la lita 20. Kolopa 300 OD humaliza kabisa kwekwe na nyasi sugu. Konga ndipo msimu huu. Tumia Kolopa, a product of Osho Chemical Industries Limited. Evelyn Mudoka. Mondo miyuni galagala kaka skiza tunmari ni star 860 star 416 hash. Ramogi TV and odds Marjo Wendutote. Shalom.
e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode kod aore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tili yudo tich ka. Kendo in gi duola e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakwara mogi bang' wuok e yweyo wadhi nyime gi weche manyien. Kama ywaruok medo tedore e kind jotend duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay e wi listi ma oting'o nyinge joma ne oyier e tesende mag goyo ombulu e kauntino e kinde yiero mag kor gwenge mane otim kod ODM dwe mar 11 higa mokalo. Moko kuom jotend ODM e kaunti ma Homa Bay wacho ni thoth nyinge mane oketie mbui mar ODM ok gin joma ne oyier. Giwacho ni listino owil kendo nyalo rocho chenro mag yiero e tielo mar 2 dweni. Ali Abich nigi ripot. Duond bura mar ODM ne ochako yiero ma jotelo kor gwenge dwe mar 11 higa mokalo gi dwaro mar medo tego duond burano motelo ne yiero maduong' mibago 2027. Gisani ODM ikore ne yiero e tielo mar 2 e ward kod kuonde chung' ute buche mopogore ma idhi bagi e kind tarik 7 gi tarik 9 mar dweni. Kata kamano ywaruok osebedo ka tedore e kind jotend duond bura mar ODM e kaunti ma Homa Bay e wi listi moting'o nyinge joma ne oyier e tesende mag luto ombulu ma koro biro dhi e yiero mar ward. Jakom ODM ma kojolo e kaunti ma Homa Bay Hamilton Orata ne osewuok oko ka wacho ni thoth nyinge joma ne oyier ne oloki kendo nyinge mane ODM okete mbui margi ok gin nyinge mane owuok e kor gwenge ka odwa ni bod mochune yiero duond burano olos ng'ur ma kamago kapok ochopo tarik 7. Jok mane oyier e polling stations mopogore opogore ka koro nying mane owuok e website mar chama manyiso delegates madhi yiero e ward nyaka branch opogore gi jok mane oyier e polling stations mang'eny. Mama wakwa National Elections Board ni nyaka take responsibility mondo ging'i ni nying gi jok mane oyier e polling stations ema nying gi nie website. Nitie kuonde mang'eny ma jomoko dhi obet kamoro to ndiko nyinge to mage moter mowuok e website ma kelo koko ywak nitie kabisa. Juma mokalo jaod bura mandhiwa Matino Owino kod jotend duond bura mar ODM e kachud burano bende ne okwedo listi ma kamano ka giwacho ni nyinge joma ne oyier e thoth tesende mag luto ombulu e kachud bura mandhiwa ne owiti oko ka nyinge mane oduogo gin joma gikia. It's not our list. Macha list man ng'ato bedo go e ba to ndiko kien. Ma important kabisa kwa kao list mag officials. Nonengo bed 30 per polling center. Ka dhie through list ni moko ne gi ji 9, moko ne gi ji 7. The rest are not even there. List no disone. Wakiae wange marwa manosedhi office malo kokalo gi the right channel. Kuma entie momiyo bedo rubbish wakia. Omiyo ma ato ok wayie kaka jopati mandhiwa. Pogruok maduong' osebedo ka mienjo e kind jokanyo mag duond bura mar ODM e kachud bura mandhiwa bang' moko kuom MCS mandhiwa wuok oko kane gikono nyinge mane oduogo gweko gin joma ne oyier makoro ikore mar dhi e yiero tarik 7 dweni. An patron mar Kanyamwa Kosewe ward nyaka opatik ma dhi through all the names na neno ka names go gin jo Kanyamwa Kosewe. Ok ang'eyo ni to jo Kanyamwa Kosewe mano yiergi gidhi dwaro positions mage mano dhi ng'ere odiochieng' mar tarik 7. Chik nowacho ni kane nitiere presiding officer omiyo joma complain ginyiswa ni to presiding officer returning officer mane nindhiwa ne en ng'a to returning officer mane ni ward to polling station ka polling station be ne gidhi through officials mane party oyiero ni mondo conduct yiero e polling station ka polling station. Komiti mano chune yiero duond bura mar ODM e kaunti ni ne owuok tung' mosuo gi jokanyo mag ODM ma osebedo ka ng'ur ni nyinge joma ne oyier ne owil ka giwacho ni ng'ur ma kamago gin mago maonge tiendgi. Jopiny nowuok modhi e polling station moyiero list gi. List ma wan go kidhi e every polling station jopiny go ng'eyo ni ng'ano mane giyiero e polling station.
Omiyo wan waonge gi list molosi manomiwa. List ma wan go en list mane wayudo komiwa gi officers mane time election kendo bedo signed gi presiding officer. Yiero notimore mahuyanga, maler, mang'ur mora mora, chakre ne watim yiero nyaka kawuono, pok wawinjo. Nyoro tich ang'wen ekwa winjo ka ng'ato wuoyo e redio kendo kawacho ni kuonde moko ni noko yiere, ni jomoko nodhi obet piny kamoro mondika ndika nying. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wawere gi mago die ma Homa Bay. Wayudo ni acheji adek ma ichichgo e wi nek mar nyako moro ma jagni 17 e gwenge mag Habaswein e kaunti ma Wajir. Koro ibiro medi negi e rumand kuom dala 14 bang' ka ochwalgi e doho kawuono. Kaka Lydia Okeyo lero, jokedo ratich oganda e gwenge mag Garissa onyiso luoro e wi medruok mag lwenje mag kit chwech ka gisingo neno ni nyakono oyudo ratiche. Bang' dino negi kuom dala bich, acheji adek machichgo e wi nek mar Gala Edin ma jahigni 17 maya e gweng' ma Ademassajida e kaunti ma Wajir ne ochopo e doho kawuono. Achejego oting'o dichuo manyocha ichunego Kasim Mohamed, owadgi mong'ere kaka Edin Mohamed Tifo, kod wuon ot magidakie Musa Sheikh Ahmed, ma ichichgo ni ne onego Gal bang' ka notamore dichuo ma jahigni 55 mane ochunego mondo miyo kende. Yangore ni Gal ne otere gweng' Mawara, Ademassajida gotieno mar romo gi jagono mane chune godo. Nonro nyiso ni dend nyano nitiere kod hinyruok mar mach dende duto manyiso ni ne owang'e ma ochiewo wito ngimane. Jayal bura Roslyn Oganyo golo chik mondo mi medi negi kuom ndalo 14 ka nonro matut pod dhi mbele. Ka chich mora mani kod del malit ibiro tere ka thieth kae to iduoko e rumand. I find those to be compelling reasons to allow the application. Accordingly, I do grant the 14 days as prayed. They shall be remanded in custody at Wajir police station. So for the purposes of a sick person, the person who is unwell may be escorted to a medical facility for treatment as is required. Ukinda chiel kuma chijego osingo tiyo kanyakla gi obila mar timo nonro matut ka jokedo ratich oganda osingo timo duto maginyalo maneno ni nyano yudo ratiche ka bende giywago medruok malonje ma kit chwech masani omedre kaunti ma Garissa. The police said they have not completed the investigation. But trust you me, this is one case. If you see me here, you are seeing the government here. We have had a discussion with the president himself. And he said this matter will not be interfered with and we will definitely find justice. So we will allow them to operate within the law, but we will not allow interference with this case. And we know that there is an attempt to interfere with this case through Masala, and that one will not happen. We will come back here again on that day. Achiel kuom familia mar achijego kata kamano ramo ne Gala ne odere kendo ne okonege kaka likore ka oganda manie mbui bende osebedo kadwaro mondo mi Gala oyud ratiche. Vile kesi inaendelea na unaona hakuna kitu ambaye kesi hata tumeona report ambayo imesemekana imeua, lakini hiyo haiko hivyo. Ilikuwa tu suicide case ambayo imejua. Nataka haki itendeke. Hii maneno ni kama umefanya access kwa social media. Sisi hatutaki dhulma kwa kila upande. Pia hao wako na haki na haki yao itapatikana inshallah. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Esama piny ngima ikore ne dhialo odiechieng' mar jiwo resruok ne jotuo obwongo mong'ere kaka autism odiechieng' makiny. Watemo rango midhiero ma familia, jopuonj kod nyithindo mani kod tuono kaloe. Sheila Wuor ma en min nyathi ma jahigni 9 mani kod tuono lero achiedh nade ma osebedo ka okale. Millicent Adhiambo nigi lero. Tuo obwongo mong'ere kaka Autism Spectrum Disorder ASD en tuo mayangore ni sani mako nyithindo mathoth e piny ngima. E kar dak ma Posta Houses e boma ma Kisumu, wayudo Sheila Awuor ma en achiel kuom jonyuol ma wuode Kingsley ma jahigni 9 ni kod tuo mar autism kendo sigande chalo kamae. To nafwenyo ni nyathi nigi autism ka nyathi was 1 year 5 months. Eko kana ng'eyo nikech kana ng'iyo the mother booklet taneno ka delays moko ne ntiere.
but wuotho to wuotha makare lak makare, but koro gima nego gi Kibaji each and every time yudo ka en all over the places. Koro mane miya bedo worried. Koro kana dhi Dr. Liro ng'iye to nyisa ni nyathi nigi disorder miluongo ni autism. To koro ne pod ok ang'eyo nikech ing'e ni awacho ni koro autism ni en ang'o. Koro kanotim na assessment Joyland, koro kone mana wuok ga kaya Homa Bay tadhi titimo ne those assessment. Koro nobedo qualified ni en gi that disorder. Sheila yango niko pogore kod group magiriwore kaka jonyuol mani kod nyithindo mani kod autism. Yudo sir kowuok kuom jaode kaachiel kod jonyuolne osekonye e sudo nyime. Ok nen easy. It's not a walk on the path. Kigeni nyathi mani geno ni dhi bedo nyathi maber kalure gi chanjo mag hospital ni dhiye kichako your first ANC, then kanyuolo nyathi tibedo gi disappointment. It wasn't easy, no ken gima yot, but hapa ni bedo gi grube mag mine gi manwa bedo go emano miya support. My hubby bene en ng'ama ne embrace. Then my parents also embrace it. My family beno embrace. Kata kamano, Sheila min Kingsley nikoda chiedh nade kaluore kod kaka wuode medo dongo kendo kochomo pong. Like now, Kingsley is 9 years old, approaching adolescence. Akia kobro kawe. That's my worry. Akia Kingsley bro kawe ko approach adolescence. Akia ni korobro bedo open gi wuon gi akia kodhi bedo open gi min gi nyise gik matimbre kata changes mag del. Koro mane mapod chandowaga as parents. Erega kwa bro kalo through that way. E school masafaya, waudo japuonj kaka Robert Kennedy, ma osebedo e opara manyime, e konyo nyithindo mani kod tuoni mondo giyud tiegruok makare. Ibo yudo ni ka koro wan jopuonje ma special needs, to wan kod gi one class gi jomoko. So that's our job. Mondo koro watim giluongo ni shadow teaching. Watimon gi one on one. Molongon IEP, and at least give somewhere else give more class. In most cases, we do practical activities. So from those activities, you can identify the learner's potential when your team instead of the bookwork. Kennedy kod Sheila, kwano midhiero magikaloe, moting'o weche afuong'o, miwacho e wi tuo mar autism, miteno kod juok kata kuong'. Jicho wuoyoga. Yeah, people talk like maybe seche moko en anyuola, seche moko ng'ato Malawi. Koro gima daher nyiso gi niya, jomoko osewuok oko mondo okel nyithindo gi skul. Onge jamar mondo waketgi e ot, yet ginya bet e skul ma gilearn like that other people. They have their potentials. They can do many things. Ginya timogi, but it's just like they wrap up in different conditions, in different ways. Gima anyalo gombo mondo ji ong'e ni nyithindo gi kata kiromo kodgi kata kidogi in a social place, ji embrace gi. Ka ji embrace ong'e ni nyithindo gi nigi shida machal kama nyalo bedo maber. Because sometimes as parent wambe wawinjo marach ka ng'ato nyalo wacho ni nyithindo gi chal ka gima uloko go mwandu, nyithindo gi chal ka gima wigi richo, yani all sorts of all those issues. Sama piny gi maikore mar dhialo odiochieng' mar jiwo okenge mag kedo gi tuo mar autism, jokanyo koro ni kod kwayo mar neno ni lwenyno onyuakne. World Autism Day kabedo celebrated anofulonan. It's a day more create awareness to the society, to the community, everybody mondo ng'e gima timore e piny, mondo ng'e ni nyithindo gi gintie, nyithindo gi konego bed ni timo nade ipando gi wagol gi oko. Ng'ol no nitie. Onyalo bedo go ni en gi rem kumoro, but nitie kuma ber ahinya moingo kata ng'ama neno ni enen. Anyathi ma autism. To ibodo ka o feel ni I should not give birth again because kanyuol kendo tabo nyuolo maya machal kamano. Kone go sensitize gi more about autism. We should not fear. A child is for God. Nyathi en mar Nyasaye. True to it, they did not choose to be the way they are. So for us, it was a matter of having them, creating a safe space for them, a place where they can learn and they can also interact with other learners.
Ka odong' mana seche machuok kende to piny mangima dhialo odiochieng' tuo mar autism odiochieng' makiny. Jonyuol mani kod nyithindo mani kod tuoni koro nigi geno ni injili ma isikilande odiochieng' dhialo tuoni biro chopo ne oganda e konde duto ma pacho ka kaka yor kedo koda kwede mosebedoe. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Okoromo gimane we kaka weche chale wi tuo mar autism kata chandruok ma tudre kod obwongo. Ywaruok ewi bag ne okelo masira ma omiyo anyuola moro ninde oko e koyo to kuo dalano wang'o od min-gi ka ong'ur ewi wach bag kaka Antonia Chayo lero. Rawerano pod imanyo tok timo tim makoch makamano e gweng' moro ma yudore South Maragoli e kaunti ma Vihiga. Mae gimodong' e ot ma familia ne osadak e kinde tok wuod odno. Ukore tiayo mach e od min-gi otieno kendo weyogi ka gininde koyo. Kalure kod Rose Makungu, ma en min wuoyino mabathe, ujana nono yao kode lwenye ewi bagne. Mwenyeji alichukua bagi akapea huyo msichana na nilimkataza nikamwambia wacha kupeana bagi, wacha huyo msichana bebe mboga kwa kikapu yenye nimempea. Sasa akaniambia wacha tu mimi nimpe, na mwenyewe akatoka na bagi kwa nyumba yake huko akawekea huyo msichana kwa mkono. Hadi huyo msichana akapanga vitu zake mikado, alafu akaweka na mboga sukuma. Sasa huyo msichana akaenda. Mimi nilikuwa napigia huyo msichana simu namwambia, "Sulete bagi ya wenyewe kuliko mimi waniletee kisirani." Huyo msichana ananiambia tu nitaleta bagi. Hadi nikamwambia ama mko na maneno mengine na yeye. Akaniambia hapana. Omedo ni bangu odiochienge moko. Ojana nono lokore kode ka bandho bagne. Gimomiyo nowuok odhi omo bagno. Kata kamano, kano duogo kod bagno, nobuok koneno ka ode kachiel kod simba wuoyino wang'. Sasa vile nilitoka kwa shamba nikaachana na mambo ya kupanda sukuma, nikaona acha niende nilete bag kwa sababu sitaki maneno. Sasa nikateremka huko chini, kutoka huko nikakuja, nikapata nyumba imechomeka. Sasa vile niliulizia wakaniambia ati amechoma nyumba kwa sababu ya bag yake. Wuon nyathino wacho ni nosiemo wuode wuoyo marach ne min-gi, ka bang'e to nowuok odhi e chenro mage. Kata kamano, ne oluonge gi jirende king'ise ni dalane wang'. Nilikuwa nimetoka kidogo na nikarudi nikakuta nyumba inachomeka. Hakuna kitu ile ilikuwa imeokolewa. Ng'ombe ndio ziliokolewa, lakini ni zile ng'ombe zilikuwa zimewekewa na mtu amlindie. Sasa hata hizo ng'ombe mwenyewe alichukua akaenda kwa sababu hakuna mahali zinaweza lala. Nyumba imechomwa sababu ya hii baga, ati mtoto alikuwa anataka saa ile tu anahitaji iwe imekuja. Na kuchelewa tu kidogo sasa nakuta nyumba imechomwa mpaka nashindwa ni kitu gani kiliingilia ndani. Dachrawerano nyaka sani pok ong'ere kama nitie ka familia no kwayo konye gero odgi. Kila kitu kimeungua mpaka asa kwa siku ya leo tena naenda kulala kwa baridi. Baridi imenishinda. Hata kila kitu chochote cha kujifunika hakuna. Sinako hata nguo ya kuvaa, niko tu vile mnaniona hivi. Sasa ningependa serikali anisaidie kama anaweza nitengenezea mahali penye naweza ishi hata ikuwe mahali kidogo, naweza shukuru. Antonia Chayo, Ramogi TV. Kwa Ramogi, wach bag kelo jemo. Jopuonjre gwenge mag Nyanza kod Imo mar Kenya biro yudo fungruok mar pi maler kendo mothiedhi magi biro tiyogo e sikundegi. Ma en kaluwore kod sir maduong' mar tangi mowuok e kambi mar Shabiki.com kod jamii. Chenro makama biro neno ni sikunde maromo 18 mag primary kod secondary counties ma Kakamega, Bungoma, Siaya kod Busia oyudo tangi mag lita 10,000 moro ka moro. Okang' makamage to bero chenro mag kano pi maler ne sikundego. E nyasi ma otimore skul mar St. Maurice Mwira ma otele kod jakom mar board mar goyo kata kembe mag goyo punda pachoka BCLB Dr. Jane Mwikali kanyakla kod jata tije mar Shabiki.com Fred Afune ojiwo ber mar keto lwasi maler e sikunde mar neno ni okonyo jopuonjre chopo lekgi. Pata maji safi kwa wakati ambao unafaa. Tutaongeza zile vituo, zile taps za kuchota maji zitakuwa nyingi. Children who are not able to go to school because they have to go fetch water. In this day and age, we need to change that, isn't it? We are donating 10,000 litre water tanks and sanitary pads for young girls. Because education should never be disrupted by lack of basic necessities. Many schools struggle with access to clean water, affecting students' health and learning. Similarly, many young girls miss school due to lack of menstrual products. Today, we change that. This remarkable gift not only
community needs, but also underscores our commitment to responsible gambling. Yagoromogi koro wachope ng'egwengewa kawuono terowa nyaka e gwenge mag Game mayudore e kaunti ma Siaya. Nitie gweng' ma iluongo ni Wagai. E chenro mar ng'egwengewa kawuono Nyakoromogi warango matuta ewi sigand nying mar gweng' mar Wagai kaka imiyowa gi nonro motim kod jafombo marwa Millicent Adhiambo. Nyakoromogi ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenro ni mar ng'egwengewa. Jumane, kalapapla mar ng'egwenge pod onyonore mana e kaunti ma Siaya, kuma ofuyo kawuok Sagam, ma odhi piyo e gweng', chiro, kata senta ma ong'ere ni Wagai mayudore e Game. Nyakoromogi, ka isewinjo kata limo kama iluongo ni Wagai, bende isepenjori nang'o madine mi chak alworano ni Wagai. Wewe winja nena Nyakoromogi ni jogweng' kata johala malworani to pachgi chalo nade koteno kod nonro mar nying gweng'ni kata chiro kata senta mong'ere ni Wagai. Ne nitie kamoro kama ne yalo ga ji. Koro luongo ni gayo wach, wadhi gayo wach. Koro mane kama nying Wagai noaye. Nayudo kiluonge ni Wagai to nawinjo ni iluonge ni Wagai nikech jodongo ne ni kama ne gayo weche. Kane dondruok moro nitie to gibet piny to gigayo koro kwe ne nitie. Emomiyo noluonge ni Wagai. Wagai nochake kalure gi skul ne nitie ka ni Wagai. Ae number 2 village bende niluongo ni Wagai. Number 3 nitie joma ne gayo weche e area ni mane yalo ji. Koro ne gin Ogai magayo jopiny e weche e weche miyalo. Abiro ka tawinjo kiluonge ni Wagai kata chiro ndesore. Ne ginyisa kalure kaka ne chiro ni chal kaka nochakre ne en bungu. Koro nobeta ne en kama pi nitie. Omiyo koro nochake ni Wagai ondesore. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko koteno kod nonro mar nying gweng' senta kata chiro ma Wagai, we koro wawinja nena ni adieri moteno kod kuku mar wach to ni kanye. Nying mar Wagai ni nobiro nade to ere kaka ne ochakore. Ne nitie senta mane iluongo chon ni Kambi Kandeda. Kambi Kandeda ni chon kar kanye mane nitie nursery school kama ne nyithindo some, kama ne chief machon, kamoting'o Paramount Chief Oyugni Kanol ne joketo ga bura. Kandeda nolokore nobedo Wagai nikech Ndeda ne en dhot achiel. To koro ne idwaro nying manyalo riwo ji. Koro nyaka dwar nying mariwo oganda duto te. Emomiyo nochake ne Wagai. To Wagai landore kod weche kata timbe mage. Jo Wagai gi gin jomong'e kod weche mabeyo ka igayo wach. To jo Wagai ong'e nikech Wagai ka wan kod kuonde ariyo. Wan gi Wagai ka dio to wan gi Wagai ma center kama koro wantie Wagai center. Koro Wagai ka en kama jo game te odiochieng' kodiochieng' kata sama owuweni nyaka iyudo ka ng'amoa South game nitie, ng'amoa West game nitie, ng'amoa gine nitie. En kama ji riwre kamae. Jo Wagai ohero kwe. Jo Wagai gin joma ondisore ma ohero rwakre maler. Joma ohero raha bende. Jo Wagai gin joma ler, mano namba 1 emomiyo ne ochake ni Wagai ondisore Wagai. Jomondisre en gima maradadi matiende ni jo Wagai gin jomondisre ma sasa ma ng'ato chopo ka nyaka ng'e ni mae center maber sana godhiambo iyudo kopong' thich gi welo ng'eny. Wang'ere kod weche mag chiro kech wause iye. Bende nitie dongruoge mag gweng', chiro kata center ma Wagai osenyuolo ne jodak malworani. Kane gedo chakre kar kanyo kaka sewacho ne nitie nursery school mane ji some. Bang'e nogero ot moro kar kanyo bembe niluongo ni Maendeleo ya Wanawake mane ipuonjo nyaka adult. Manoger gi odno noger gi ji kaka Grace Ogot, nitie Mama Lea Sande mane jochung' kigero ni odno. En ot kama ne koro be mine koro rome. Masani koro
kidhi kar kanyo kichopo tiyudo ni en kadiyo Wagai. Wagai ka dongruok osebete nikech dongruok mane osebiro. Namba achiel en ni Wagai ka ne onge gimiluongo ni duka, ne en bungu. Koro ka ne nitie barabara manobar kae, to barabara no jaduong' moro nogero ot moro ka to oyawo hotel gi bucha. Tiwacho ni Ondisenya Bar Hotel. Koro kanyo mane ochake. Koro dongruok mosebiro ne waneno ka ne oae kuom duka achiel, koro wan gi duka molo 200 ka. Chon nayudo ka primary school ema nitie, bang'e secondary obiro. Mano dongruok achiel moseyudo Wagai, alafu resource center be nitiere kama nyithindo puonjore tije mag lwedo. Mago gik mosemedore Wagai. Ndara ni nok kalre, koro sani to nosebuge ober, pi ne pong'e i chiro kabisa. Koro tinde nosekunye mo obar mtache ma tinde koro pi ok pong'e i chiro. Koro mago dongruok mosebet. Osiptal to pod waonge go machiegni. Ondisore ne en gima ne en bungu. Magab gimoro amora ne onge, koni ne okunye maram, ne en ana kumoro motimo pi. To kochakre higa mar 80 nochak gi duka malo kacha. Kwa ai duka malo kanyo, duke tindo yware nyaka koni. Bitinde en chiro ma chal town. Dongruok ng'eny. Dongruok mosebiro en stima. Dukni oseger moko nikech kaka nadonje iye kae to dukni ne tes, gi sani dukni ng'eny. Chiro ne onge ji ne tin, lakini sani ji ng'eny e chiro. Kata obedo ni jogweng' kwano dongruoge achiel ariyo adek, rem mage mapod nitie alwora ni ma Wagai, makokel to dongruok nyalo medo dhi nyime. Pod wan gi rem e sub location moko yudo ka dongo ma assistant chief achiel ok nyal rito. Koro yudo ka rita mar kwe pod ok ber ahinya. Dho gitemo to pod gitin ok ginyal. Dongruok ma waonge godo ka waonge bank. Ka wadwaro bank to nyaka wadhi Siaya kata Luanda. Kwayo ma wan go en ni Wagai ka awagombo ni mondo county government ogernwa gimiluongo ni ring roads kake go akala lam cha wabe marone go lam ai to mondo giuso maka koth chwe to giuso Tangalare lilo. Koro wadono gerni gi shed mana modern market ma ji ywagono nikech koth chando ji ka koth chwe to koth goji kabisa. Koro mano ka sirkal nyalo medonwa. Kae to wan bo kelnwa college moro machiegni mondo dongruok omedre. College moro mondo bede mondo nyithindwa koro kowuok e secondary ka to gidonje tije lwedo machiegni nikech mantie resource center no ok ber nyithindo ok dhi. Jopuonj motiegore malong'o be onge kuro. Remo wan go to koro ng'enye mapod mang'eny. Number 1, an kaka chairperson okanyal aneno rem mang'eny kabisa. Number 1, joga onge kata mana gimiluongo ni modern market. Number 2, joga onge gimiluongo ni shed. Mamon winjo matek ka koth biro to giringo gidhi buok e dho ute ji ma jomoko bende riembi e dho ode. Giwinjo matek marach. Be momiyo kigo wang'e chiro no tibiro neno ka ng'ato otemo keto shed mamare makata ka koth biro to nyalo buoke bwe nikech ng'ato ka ng'ato gerie dho ode onge ng'ama yie neno dhi obuoge. Koro akwayo ni shed mondo kelnwa gi county government mondo jowa bende chirowa ma Wagai ni bende obedie ka chirni mamoko. Mondo mana modern market kaachiel to kod mondo ong'inwa nyaka odiochieng' mar chiro maduong'. Waonge chiro maduong' yani ma jodhok jogwen bire. Koro wakwayo ga ni nyalo ng'inwa odiochieng' mar chiro kata ka en wuok tich gi tich ang'wen to obed kaka Luanda kata Ng'eya. Mana kamano nyakwara mogigi kanyo mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenoni mar Ng'e Gwengewa. Medikete mane wang'joe mari mar Ramogi nikech juma manyien bende duogo ni kod nono mar gweng' machielo. Oriti Masani, nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero tinyalo luonga ni Nyaboma. Kamano nyakora mogi kaka winjo Ng'e Gwengewa wadhi nyime. Tend county ma Migori dhi nyime kod chiwo kodhi mag bel kaachiel kod kal ne jopur maromo 18,000 e county ma Migori mangima. Tend Migori wacho ni gichiwo kothego nikech gin mago matimo maber kata e kinde manitiere lokruok chal kor lwasi
mabendo osenyo sekta mar pur. Jafwambo marwa George Juma nigi ler. Lokruok ma kolweso osekelo kendo pod medo kelo midhiero mathoth e kaunti ma Migori, piny Kenya, kaachiel kod piny mangima. Sekta mar pur achiel kuom mago mosedo hinyruok maduong' kaluwore kod oro kaachiel kod koth mapek ma bende biro nikech lokruok mar kor lwasi. Kothe mathoth kaka oduma ma osebedo ka ipidho e gwenge mathoth e kaunti ma Migori sani keyo margi koro dok piny nikech lokruok mar kor lwasi. Gino ma omiyo ten kaunti ma Migori koro kawo okang' mar jiwo pur mar kothe manyalo tiyo maber kata ka koth koro tin. Koth tin karwa ka to bando thuyo to ka kwe ng'ok ogolo wino to ng'ok ginto chubnade otho to kasbi nyalo nwang'o matin mowuok matin ower machielo idino. Bel kod kal gin moko kuom kothe matend kaunti ma Migori sani siro pur margi mondo koro oganda obed kod chiemo moromo nikech gin kothe manyalo tiyo maber kata ka koth tin. Kal orumo kuomwa, okonyowa kuom joma dongo. Chon kale mne ji luongore go kong'o to tiyo onge kuomwa. Dwaro kodhi ma nyalo dongo kata koth ok ochwe e muda malach ahinya. Emomiyo nwakelo kodhi mar belni gi kodhi mar kal manyasani mondo mi kata wa experience rainfall machuok kata koth machuok e Nyatike to kodhi go yud kaka dongo. Pidho bel gi kal odhi konyowa nikech thurwa ka bel beti nolal, bel onge. Wapidho kodhi moko mareja mamoko to koro ok nyal chiek kuom bel. To kal to nolal kabisa, kati dhi e chiro ok nyal yudo koth kal. Apisa maduong' e migawo mar alwora, midhieche ma apoya kaachiel kod lokruok mar kor lwasi e kaunti ma Migori Dalmas Odero moriko ne wuoyo e gweng' ma Kaler e sub-kaunti ma Nyatike e kinde mane chiwo kothe mag bel kaachiel kod kal. Ne wane gigeto chiwo kothe mag kal kaachiel kod bel e kaunti ma Migori mangima. Bel mwamiyo jopur kata kal mwamiyo jopur kawuono gin gibiro dongo muda machuok ahinya kendo gin kodhi manyasani bang' dweche matin to jopur mokawo bel kata kal odiochieng' ma kawuono biro yudo keyo maduong' ahinya. Kaendi wasebedo gi pogruok mag weche mag climate change and Nyatike ka wasebedo bende gi weather condition. Aduoko erokamano ne Mbogo gimotimo nwa Kenya waka. Koth kal olal. Tiwa madho nyuka bel mok madhre nwa joma dongo. Miyo wagone erokamano ahinya, wagone chilo erokamano. Odero wadi nondo seyango ni kothe gi masani kod tiyo maber kata ka koth tin ka bende kod jiwo jopur mondo koro pidh kothe gi. Ing'iyo Nyatike kaendi kech ng'enye. Koro jogo mopidho bel gi jogo mopidho kal gibiro bedo ka weche mag kech gi gigwe oko nikech oduma ok dhi maber e thurwa ka. To oduma bende joma tinde puro bende tin to kipure be seche moko onyalo tho. Emomiyo ne wakelo kothe machal kama. Tend kaunti ma Migori wacho ni bende koro gidhi nyime kod puonjo jopur kod oganda mamoko e yore mar medo nweng'o margi e kindeni mantie lokruok mar kor lwasi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor.
ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Planning the perfect Easter and April school holiday getaway? Make unforgettable family memories in Dubai in a View Travel. Starting from $1,451 per person sharing, enjoy 5 nights stay with breakfast, Dubai Parks and Yas Island theme parks, Dubai Aquarium and Underwater Zoo, Kidzania, Global Village, Desert Safari and Abu Dhabi City Tour. And yes, your entry visa is sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Waranji weche mag tuke nyakora gi tim mar adhula mar Kisumu All Stars omonjo apise mag kaunti ma Kisumu mar bandho pesagi ma giwacho ni osekawo kinde malach chakre dwe mar 8 higa mokalo mane kaunti ma Kisumu oweyo sirogi. Jotugo wacho ni deko mar omendago mag kaunti ma Kisumu nowinjo bed ni miyogi oseketo ngimagi kama tek ka koro gikwayo gavana mar kaunti ma Kisumu Anyang' Nyong'o mondo okonygi gi yudo pesago. Jatend migawo mar weche tuke e kaunti ma Kisumu Beatrice Odongo ne ok oyudore mar chiwo duoko ewi bendo mar chudo mag jotugo. And jotugo go biro ka mar manyo allowances margi ma wasebedo kwa ne wa process by last year nyaka sani. To wasebiro ka mondo chulwa dues wa mane oyudo ka contract wa pod roll. To ok waseyudo dues wago. That is why emomiyo gibiro ka kawuono mondo mi nyisgi way forward kaka ginyalo yudo pesa gi. Jotugo gi ng'eny gi moko lorne gi dhoudi, moko nindo mana kuom osiepegi. Wadwaro pesa wa mane dues wa manodong kapok county withdraw sponsor team. To gimokelo ka wasebedo kwa biro ka pile pile. Ok en kawuono kende mobiro kae. Aparo ni tima en karibu biro wa maka mara 6. To pile pile kwa biro ka inyiso ni ati dhimiwa pesa. Pile pile kwa biro ka inyiso ni ati on a Friday ama Tuesday wadhi do pesa to kwa yud. Nyocha ne ginyiso last week ni ati pesa wadhi do na Friday. Latest ne dhi bedo Tuesday ma en kawuono. Koro kosebedo mayot ne kata players moko iyudo ka ji nigi areas mag rent, jok moko nyithindgi kaka dhi skul onge. Koro ken tich mayot kata kaka nyalo motivate your fellow players. Koro bayo akwayo mane ka gavana nyalo chip in mondo okonywa mondo wayud pesa wagi. Tuke mokwongo mag Sunshine Golf Development Tour nodhi nyime odiechieng' ma kawuono. Tukego madhi kawo ndalo 4 okelo kanyakla jotugo 36 manigi lony kod jopuonjre 34. Jotugo ma oyuoro e tukego wuok e pinje mag Afrika ma Ugwe kendo gitimore Great Rift Valley Golf Resort e boma ma Naivasha. Jakom matayo tuke ma kamago Charles Gasheru owacho ni tukegi dhi yawo thuolo ne jotugo mag Afrika ma Ugwe yudo huma e kind pinje mag Afrika. Ma tugo mokwongo e pinje Afrika ma Ugwe ma idhi ti godo e miyo jotugo rang'iny e Afrika. We want to focus on East Africa, Kenya primarily, and then Uganda, Tanzania, Rwanda, and Burundi, to give not only our professionals, but also our elite amateurs and the juniors coming through an opportunity to participate, to play, to earn some money, to learn something new.
Because over and above the prize money, over and above the ability to compete, they are the pathways to the world. This is the first professional tour in East Africa that will give official world golf ranking points. Tunafurahi kwanza kufika huko Kenya kushiriki na wenzetu mchezo. Uwanja uko safi sana, condition safi sana, kila kitu naona kiko sawa. Ni jinsi ulivyojiandaa na mazoezi zaidi, kwa sababu unakutana na wachezaji ambao ni wa nchi tofauti. So lazima uwe fit kwenye mazoezi uweze kucheza kwa competition na wenzako. Haya mashindano yananifanya ni unavocheza na mtu ambaye ni mchezaji mzuri zaidi, lazima ufanye mazoezi uweze kucompete naye, lakini otherwise bila mazoezi uweze kucheza na Timar Adulamar Jok Manyiri manitie boigni apar kod abiriyo Junior Starlets obagora koka gi korene tugo mar osiepgi kindgi kod Morocco. Timno nyicha noloyo Uganda gonde 5-0 koriw tielo ariyo mag laro thuolo mar donjo e tuke mag World Cup. Kocha mar timno Mildred Cheche onyiso geno maduong' ni gin gi ikruok kendo gin gi nyalo mar dhi e World Cup kuom thuolo machielo. Giwuok ka gidhi Morocco kiny ka bang' tuke mag osiepgo gibiro gocho gi Cameroon e laro thuolo mar dhi e tuke mag okombe mar piny mangima meneno ni World Cup. Kapten mar timno Halina Imbachi bende onyiso ni giikore makare ne Cameroon. The camp is going well. The players are psyched up. We have 2 friendly matches to test where we are as a team. For the 2 friendlies, they will give us much fitness to be able to see where we are as a team, and also to give them confidence to play against Cameroon. Morocco, they keep the ball mostly. A very technical team. Tactically, they're also good. So they will give us a good picture. Hiyo game najua inaenda kutusaidia tujione tuko wapi kama sisi players. Najua inaenda kutusaidia na pia tutagain fitness yetu more. Ya moral kwa camp, players wanatamani sana tuwin hiyo game turudi tena World Cup. So kila mtu ana matamanio na anajua tunaenda kuwin hiyo game. So pia inatumotivate sana juu tunajua tumebakisha only 2 games home and away, na pia tunajaribu sana tuwin tena ndio turudi World Cup. Akoromoka kinyo ka jatugo wacho ni gin gi geno mar loyo team ma Cameroon home and away tukia modongo e kaka joman go yie ka bende all home and away. Karo Nyaburi kone Ramogi TV osekonyo ji mang'eny ahinya. Kony gie ginindo kech ong'eche gwenge mag Omindi but oneno nam school tamogi somo. Poleni sana Karo Nyaburi. Nyakoramogi mano bende makela giko mar weche manyien e utino makawuono. Weche manyien mago imorede kapre wachiel bang' saa 4 jaloko mar obedo Belinda Phillips. Nyinga en George Bati. Oriti masani.